Wilson Ochuka. Jatend piny William Ruto otelo ne nyasi mar dhialo higni 60 nyaka ne chak jolweny mag pi pachokae. Ruto osingo ni sirkal mare koro dhi keto wang'e e chenro mar bero ngima jolweny kanyakla kod giggi mag tich bang' tego uchumi ma pachokae. Chris Owino nigi ler. E nyasi mar dhialo higni 60 nyaka ne chak bad jolweny mag pi kata Kenya Navy e log tich maduong' mar jolweny mag pi mong'ere Kamtongwe Naval e kaunti ma Mombasa. Jatend piny William Ruto osingo mar keto mahino mage e bero ngima jolweny kod giggi mag lweny. And I am very confident that having stabilized the economy of our country, having done the primary things that we all needed to do to make sure that we take charge of the cost of living, to make sure that we reduce our inflation, to make sure that we stabilize our currency, and to make sure that we deal with our exchange rates. And now that our housing plan is on course and our universal health coverage is on course, I can now confirm that we are ready and in a place where we can deploy resources in the modernization of not just our police, but much more importantly, our military. Your Excellency, we thank you for your continued personal commitment to ensure the investment in the Kenya Defence Forces modernization and in particular the Kenya Navy fleet, which will enhance. You also ensured enhancing of our training and operational capabilities, as well as strengthening our partnerships with other maritime nations and friends. Ruto opwoyo jolweny mag pi kuom okenge magisegoyo e rito alwora mag piny Kenya, kelo kwe e chula ma Kismayu e piny Somalia, kaachiel kod chako kambi mar loso meli e pacho kae. As Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, I am immensely proud of KDF's achievement as an institution, and particularly the Kenya Navy, which is the youngest of the three services. Since independence, the Kenya Navy has participated in important national and international peace missions and major operations, such as the Operation Exodus, Operation Mamba, Operation Linda Nchi, including the amphibious landing in Kismayu under the Operation Sledgehammer, which liberated Kismayu City. I extend my heartfelt gratitude to all the men and women of the Kenya Navy for their commitment, selflessness, and tenacity. Your commitment to duty and country is an inspiration to us all. Jolweny mag pi en bad jolweny mar adek, bang' jolweny mag lowo, kaachiel kod jolweny mag kor polo, kendo ne ochakgi e pacho kae e higa mar 1964. Kamanda maduong' mar jolweny mag pi Paul Otieno opako jolweny mage kuom nyiso lony mamalo e tijgi, gino ma osemiyo migi luor e kind pinje mag Afrika kod piny mangima. Kenya Navy has successfully conducted historic operations, amongst them amphibious campaigns, maritime security operations, counter-piracy missions, humanitarian assistance, and disaster relief operations, and also participated in regional and international maritime exercises in cooperation with our allies. Nyasi makawuono opong' gi sunga kod nyadhi, kaluwore ni jatend jolweny masani General Charles Kahariri bende wuok e kidieny mar jolweny mag pi. Jatend piny bende otiyo kod thuolo makamano mar paro kendo dhialo jolweny mag pi mane osenindo e badgi. Chris Owino, Ramogi TV.